To Dr. Soga ngini ntiere chenro mamoko mabende intiere godo kapok adhier Dr. Christine Mbaka bende lerno wach iye ma ohiu e county ma Homa Bay ikedo kod giyo machal nade kapok kalero iye ma ohiu wach ja gi biskut ni adwa wache maber gi trefe gi rapur namba 1 ana jo nya Yesu achake gi kanyo social work atimo Homa Bay county togol social work onge nga framework mano is my personal decision kata kane wa campaign na wuotho gi trefe mana wuotho go ni adwa wacho ni dhako ok nyal dak monge trefe dichuo bok dak monge trefe onge ng'ama wuok ode dhi e tich moko manyo trefe dhako madhi e nyanya mar aswekra dwaro trefe madhi kunyo rabuon dwaro trefe chuo mawacho na pogo jegi gidwaro trefe jag watiyogo kata kanisni wa e timbo sao e ruwo nyuka kinyake liete magi onge pesa ngaf giwe bedo gi midhiero magi manyo gima Bensouda timo marach to giyudo ka to gin gi midhiero tuo mar wacho biskut gi jag gi trefe nacha wacho ni ya sama kora chame misara ni msacha kuro bicho kuot matin trefe ko kadwa tero ne mon gi trela ok matin masoe pier but mondo maendi obed ni ka keo kamoro ok en pesa ngaf nyithindo kamiyo biskut ang'amo nyuol sama jonyuol kata parents ndido campaign gichamo gik mamoko 200 500 katimiyo gik nyithindo be muda ng'owa biskut omiyo giwe riambo ni gin wan gi gik moko tema timo gin gineno mana biskut gin gineno mana jag gin gineno mana trefe e boda sector asipogo reflector jackets with policies maga matimo omiyo going way forward gima puka timo anatiyo gi chenro empowerment of women aoro joga kendo gitimo kod gi public participation wadhi bedo gi 1 day's launch my soon upcoming before end of this year socio-economic empowerment day chege di chwadore kaka saa to yemo hiwo kilose to kilose mapiyo yemo hiugi en adieri mar wach ni okeno Homa Bay county kende okadwa ni akaw county wa mwahero mondo mi wawachi ni kanye ma iye wuoke mang'eny to nikech ane jatelo kanyo iye mawuoko iugi nyocha sechako program da mana sengo diere mane a campaign ni kata mana nyithindo monyiri monyuol dhodha nyathi dhi e sikul nyocha kaogi mamiyo gi check tarik 14 dwe mar 11 nyithindo manonyuol through partnership mar KMET na miyo gi 430,000 mamiyo gi a full package of nyithindge nyuka woche sikul set socks usable gi mamoko a campaign ni luonga video nyithindo nyaka duk sikul makama kage kanya no secho ringo mapiyo ikitangeni unduto te wan udugombo